Nonro yango ni tho mar japuonjre Brenda Akinyi mar Njoro Girls chalo ni owuok e tuo mar malaria mar obuongo mano bang' ka nyocha ne obedo matuo e skul kaeto otere osiptal chieng' tich abich mokalo. Laktar Titus Ngulungu ema otimo bero mar ringre japuonjreno kendo yango ni obuongo mare ni okuot kendo ne ng'ado muche. Ma timore e kinde ma jopuonjre ma jo klas 11 kod 12 e skund nyirino ma Njoro ogony mondo dog pacho kaluwore kod liet manobedo e sikundno bang' tho mar japuonjreno. Japuonjreno ibiro iki tarik 14 mar dweni e kaunti ma Siaya. Initially tulikuwa tumeona kama alikuwa dehydrated, alikuwa na kitu kinaita cyanosis, kwa hivyo mwili hapo anapata enough oxygen. Alafu in conclusion tumeona kwamba kile kimemuua ni kufura kwa brain na kutopumua vizuri. Acute illness means it's a process that has developed within very few days. Yes. So if you give the treatment at the right time, then you'll be able to manage the condition.